Chenro mag wuoth okethore apaya mawuok Siaya kochomo Nyadorera okinyi ma kawuono bang' jopuonjre masomo e bad mbalariany ma Ramogi Oginga Odinga bade ma Siaya bago ng'anyo kendo loro apayano kaluwore kod chal marach mar arita e mbalarianyno. Jopuonjrego kotelnegi kod Oduor Simeon Orengo olero ni ndalo manok mokalo gisebedo kimonjogi gi jomaundu ma ok ging'eyo kuma giaye kendo kwalo simbegi mag ong'we yamo, kompyuta kaachiel gi gige kanisa. Gilero ni dichuo mane gimako otieno ma piny norugodo kawuono kendo tere tesend obila e apis jorit mag mbalariany bang' yude kopondo kendo rito monjo jopuonjre mag nyiri ne opoko lal nono. Wadwani mano gikono mar mogik security dogi pimo wiwa gik moko kolal ni mar wadwa report to pesa twachulo mar security. We want the administration to tell us what is happening. We are giving them 2 hours. Kama hawezi address tutachukua action kwa mkono yetu. Thank you very much. We are losing so many things. We first lost a television, we lost laptops, we've lost church mixers. Now people are coming here trying to rape our own ladies. Comrades who have always paid. Insecurity issues is here. If they are not going to change the security is here, then we are going to demand that we be taken to main campus where security is. We cannot come here to be dumped here where there is a lot of insecurity, yet our lives are in danger. Comrades, power! Comrades, power! Bad migawo mar obila makedo gi jonjore ojiwo